Mano Nyakaramogi thuolo no duto ne wantie achiel kachiel e doho ma Supreme kama jogo manche noyier kaka jo commissioners mag IBC kaachiel kod jakom ne chamo muma e wabiro kelo ni mathoth kotudore gi mago. Wadhi nyime gi weche manyien. Nyinga Milton Ochieng. Ji ang'wen owito ngimagi e kaunti ma Mombasa kaluwore gi midhusi mar tuo mar Mpox ma eri nyaka ne fweny tuono pacho ka dwe mar auchiel higa mokalo. Chenro mar chiwo puonj ne jodak e kaunti no bende koro osechakore ayanga ahinya to e gwenge manofwenyie ji ariyogo. Lipode moko bende osechwal mag gwenge ma Changamwe kaachiel gi Mvita kochopo sani kwan duto mag jogo moseyudi gi midhusi mar Mpox pacho ka oseromo 226. E kindego afisa mag thieth ojiwo oganda mondo mi orang garang'e mar lere alworagi. Ni kwamba there's a lot of active community transmission, that is kuambukizaji kwa within the community that is happening, and it's because the community has not accepted that this is an active transmission that is happening within their communities. Wengine pia wakipata harara, kwa hivyo tunahamasisha jamii ya kuwa ukipata rash ama upele ambao huuelewi, tafadhali enda katika kituo cha karibu uhakikishe kuwa umeonekana na daktari, na kama mwenzangu alivyoendelea kusema tume designate kituo ambacho ni Coast General Utange cha kuhakikisha kuwa tunaangalia cases hizi za Mpox. I want to see the public taking precautions, and I also want to see the public talking about Mpox. The fact that we are not talking about Mpox enough by the public, that means people still feel like Mpox is not very risky. So I want to see the public changing their risk perception of Mpox.